ni sirkal orem ma ok ochiwo pesa ni awang'sa kaka riwruok mar jopuonj obiro timo ang'o nikech ka koro geno ni kuom sirkal jonyuol nigi geno jopuonj nigi geno ni pesa ni biro pono ni rem moro bet piny owacho golo pesa ni samo winjore un kaka riwruok mar jopuonj un gi wach mane wasebedo ka wabedo gi twak gi sirkal nikech on implementation mar junior secondary ni wane wago mbaka gi sirkal wago mbaka gi ministry wago mbaka gi teacher service commission to gik madwarore gi te wanyiso gi makata sani sirkal ong'e maber ni pesa dwarore manyalo miyo skunde yudo exercise books ma sirkal onego bed ni chiwo nono skunde yudo desk gi kombe ma nyithindo onego bed ni bede skunde yudo textbooks ma sani anyalo wacho ni kanyo ching'io machiegni CS education bwana Machogu nyocho se release buge mondo dhiye skunde areas mopogore opogore e piny ma Kenya ka koro kagi nyalo timore to nyalo bedo ne mayot mak mana ni wan wacho kaka riwruok ma jopuonj ni government should walk the talk kagi wacho ni gichiwo pesa nikech guidelines wacho maler ni giko dwe ma January makawuono wane tarik 30 to kiny tarik 31 onego bed ni gisechiwo pesa e skunde mane ginyiso skunde ni mondo yaw account ma junior secondary accounts adek pesa madhi accounts gi onego bed ni ka chopo kiny kata kwachako February pesa odonjo ma skunde ok be chandore ma ok bi wacho weche moko miwacho ni jopuonj pod kwa jonyuol pesa to somo onego bed ni en somo manono. All right.